Ero kamano kuom Ramogi TV ka wadonjo ne kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendo wa modhial men Kepher Ojijo. Kepher Ojijo en okil kendo en jagoro Roots Party bende. Ero kamano anyako miwa sechegi. In kaka jagoro mar Roots Party, mokwongo Roots uchung' kanye wach mar thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka wagikwongo ng'e mano. Uchung' kanye, uyie koso udagi. Wajo pod ni wan pod wang'iyo ji kor chiel, wajo pod ochung' e chiel wang'iyo mbaka kaka dhi mbele. Lakini Roots Party en joma chunga diera kendo joma ohero luwo sheria makare. Ok dwa hang ne ng'ato kendo ok dwa gomb ni ng'ato otimne gima rach moko luwore gi katiba. To chutho be waseng'iyo kaka grounds mosekel mwaseneno kendo video evidence mosetimore in the past magini. Wan kaka Roots Party waneno ni wach osekel kendo koro National Assembly no se amua warito Senate ni gidhi wacho ang'o ma gidhi wacho, then wambo dhi golo opinion no kwa sitieko kwa ng'iyo ka gitimo wadhi golo opinion no. To kaka sani kaka wasenene kaka osebedo kodhi weche ber, waneno ka gisekelo wach maber motegno. Gachagua wadwa rito wanene ni embe defense ne dhi chalo nade. Ka defense ne yom kamano to obro dhi mana dala. Mano kaka weche. To ntiere joma wacho ni magi siasa mek andhoga. Ok en ni wach mane ntiere gima jalup jatend piny Kenya otimo malich ahinya momiyo koro nyaka riembe. En mana ni siasa andhoga ng'enye. Trevor, ng'iyo ni wach mar impeachment ni ideally en wach mar siasa, iluongo ni political moloyo legal koni. Ker mosenindo mar United States iluongo ni Roosevelt nowacho ni jasiasa motegno nyaka bedie gi gik moko ariyo moko koso. Mokwongo en knowledge, mar ariyo iluongo ni wisdom. To kikosa achiel to ibro timori kaka ineno koro Gachagua timore ni. Matieni knowledge no en ng'eyo gimonego bed ni itimo or gimonego bed ni iwacho. To wisdom bro nyisi ni gini onego bed ni iwache saa machal nade or onego bed ni iwache nade. Wisdom bro nyisi ni yawa in gi right, knowledge nyisi ni in gi right kaka jalup ker mar wacho rights ni or golo opinion ni kama dwara. To wisdom bro nyisi ni nitiere gik moko nyal wacho e mbele jatendi kata gik moko moko nyal dhi go ne jopiny mbaka kaka otimo yeka. To nikech koro Gachagua oluongore ni truthful man, oseamua ni en koro obro time man kaka odware, emomiyo ineno ka koro siasa donje iye ma koro nyaka tim nade jogi gol nikech oonge gi wisdom no. Wisdom ne makisekoso kaka siasa motegno to omiyo ka koro ichak lawi kamae ma koro nyaka idhi oko. Adieri en political, but ing'iyo ni political nigo legal grounds be gise produce ma back up. Gima koro Gachagua temo timo sani en defense ok bi konye sani en political process. Maybe orit nyako dhi e court kuchucho. Nikech jo siasa gin jo siasa. Ging'iyo kendo gito party line kako nyisi ni gidhi timre nade? Gitimre. To Gachagua kamusi chopeni ne en gi chance chon mondo mi ochop o make sure ni gini ok ochopo kama ochopeni. To nikech noninde tich, noninde e paro koro chopo ka. Kendo koro dhi dala wach maleta ahinya. To osetemo wach mar chungo mbaka mar gole oko no di 24 e doho. Otamore. To gite otamore. Mano nyiso nang'o? Koro gini nyiso ni oserumo kama nikech kata bed mani doho wacho ni koro Senate okwongo go mbaka. Un kaka okinde. Nyiso ni doho ok dwa ketore wachni, koso nyalo biro rese bang'e, koso wachni ruma. Nikech ka koro doho di 24 te osechungo twak mar gole oko. Kata ang' ogole. Kang' odok e doho to koro gidhi winje kendo koso koro mate en gima oserumo kama. Ing'eyo katiba wa ni miyowa gimiluongo ni separation of powers. Matiende ni organ mora mora ochung' kien, ok onyal interfere gi tij jomoko nono. Omiyo judiciary kata sama gi make decisions nyaka gi take mano into consideration. Ni to sama odwa wacho gima kamani, wadhi donje e od jomoko koso wadhi timore nade, wadhi koso ne jomoko koso wadhi timo nade. Koro mano sama level ma constitutional body ma parliament pod nigi process magitimo, court bro timo gimiluongo gibro exercise gimiluongo ni judicial restraint. O gibro golo orders ma bro interfere gi process mar parliament. Koro by all means gibro temo ni mondo mi gichung' oko mondi magiwe process te mar parliament madwarore in the impeachment otimre magitieki. Ka gisetieko te, koka Gachagua nigi chance mar koro dhi e court as a supervisory level mondo mi gini ne agini beno time kisheria process bene ber. To ka process ne ber to the elements mano bedo raise kanyo bene gi meet threshold matimore nade matero ng'ani dala.
to kapok mano timore sani nikech sani pok wachopo e ot mogik miluongo ni Senate madhi amua, judiciary or court ok bi yie mondo mi gichak timore nade, gichak interfere gi process to. Emomiyo Gachagua be kane en gi jok mabeyo monego bed ni jiwe gi paro, nonego bed ni osenyise ni jatelo kamwase gikeni to ok onego wadhi e court mondi. To nikech either jogo ok omiye paro or nikech maybe ong'ama tije tek ok winji, emomiyo ineno kotemo the same thing. Ok inyal bedo ni timo the same thing 27 times opok wi pachi oparo ni yawa gini ok ti, onge kaka odhi timore kendo. You see, koro mano e shida. Main kako kilina ni okonego dhi e court seche. Gionego riti nyaka duoko wuogi ka koro dhi. It was premature. No nyango riti nyaka wuogi. Nikech mokwongo tek ahinya mondo mi koto miye gimiluongo ni an injunction or conservatory orders. Tek ahinya miya this process. Conservatory orders court miyo ga ji nitiere case moro maniluongo ni Gela versus Casman Brown, en case mar jo UK. Ma court rely to provide 3 grounds momiyo nego beni gimi conservatory orders. Number 1, ni nyaki demonstrate ni court ni gima dhi timore ni en gima lich kabisa madhi hinyi kendo dhi hinyi kabisa. To number 2, nyaki wache ni bang' kosehinyi gin kosehinyi to onge kaka inyalo duogo kendo back. It is irreparable. To kendo gini nyaki wache ni kendo bang' kosehinyi kabisa no to kata through monetary award still ok nya duoki back a position money intino. To magi gik mok nyal demonstrate at this point nikech decision mar Senate pok ogik. Pod wakia. Kata Senate dhi quash impeachment no ok wang'eyo. Kata gidhi apolo ok wang'eyo. Koro en premature mondo mino dhi e court. To Trevor, gima be muhimu monego bed ni jalup ker monego bed ni osenyisi mokwongo en ni impeachment ni noseng'eyo ni dhi biro. Noweyo or noninde tich mondo mi ochung gini kane pok ochopo kata e parliament, either gi boss ne or gi joge o mobilize joge wuogo or odhi onyenyekea. Samoro kikoso iwacho ni nyathi koso lakini dok iyuak ni wuonu minyuani ni kuona an mana akoso matin to akoro ng'wona aduoga to line. Notamore moko fuato gigo te. Nikech ne en gagoko kendo noneno ni embe en jatelo manie position mano yier gi ji. Koro embe onge gimi inyalo nyise. To nikech article 147 wacho maber ni deputy president makoro wan godo ni onge specific JDs monyise ni mai tije modhi timo. En mana no deputy as president to kendo timo mana tijego ma president bro timerana bro miye ni mondo otim. Koro kata de court dhi amua ni koro oamua ni oduoke tich. To jatendi koro amua ni ok bimi tich. Onge gimora mora, onge committee mibro chair, onge ni function mibro bedo delegated mondo mi dhi oversee yango itimang. Ionge teko mar timo gimora mora. Kinyal gocho ni kata OCS mara Amia police station ni mondo ka orders kumi. What for? Emulation machal kamano bro dwaro nango. Ntiere samoro ma kochopo to nyaki ng'e sami wuok. Jomoko wacho ne jamiel, even a good dancer must know when to leave the stage. Ntiere samoro makini kosekethore tiwe gigi bok thoe Trevor ok thoe. To kontie gimoro achiel mimulo kanyo wach mar ombulu ni maembe nosewacho. Nowacho ni ben adieri koso ben haki mara ni mondo mi jomoko matin ji 281 ema mondo riemba tich to joma noyiera gin ji 7 million. Bentiere wach moro kanyo monego non koso mago to mana mbaka mag siasa nikech nowacho adier. Koro ere kaka ji 7 million nyalo yiera mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to ni ji 281 ema koro riemba tich. To Trevor dongo article 1 mar constitution wani wacho ni the people's will can be exercised individually or through elected people. To koro through elected people giema amua kamano. Matieni elected people gi magin members mag parliament gi podo tingo mana will of the people. Magi amua ni mondo gitimre nade gi exercise. Emo mi ineno kaka koro wadhi gimiluongo ni public participation. Mabe pod dhi kelo wach mbele ka mineno kama koro gidwa klinge gidhieni. To public participation ni obedo mana initiated podi mana through joma represented by the people ni. Ema koro duoke ne jini to mewa opinion une. Ochal nade. Ben exactly gima watimo ni. Gima watimo ni be gima no dwaro ni mondo watimre nade watim. To e public participation gino be gibiro gi wacho nangowa ji oyie. Gima jogi timo. Koro emo warito ng'iyo mbele kae. Ni to gin gima giyuayo ni jogi ok oyie gi gima jogi timo ni. To gin giyude kanye. To ne gidwa notime nade. Koro ok onyalo wacho ni ji 7 million noyiere. To kae koro ji matin manie parliament dwa gole. Joma nie parliament bi pod mana exercise the will mag ji
milion 7 ka. To king'iyo chik nikech bende in okil, wantiere gi rem moro matin kanyo. King'iyo namba 150 kipengele mar 2 wacho ni inyalo gol jalup jatend piny Kenya ka ntiere paro moromo ni ntiere kako ketho chik. Ok owacho ni nyaka iket 1 2 3, wacho ni ka ntiere paro moromo, reason to believe gi dho ngere. Mane kama chik kethore, nikech ng'ata ng'ata nyalo paro gimoro amora to wacho ni an kaka nene ma paro moromo golo ng'ani. Ing'iyo Trevor, king'iyo article 150 omito grounds monego bed ni jalup ker nyalo bede inyalo gole e kom. Mokwongo en through physical and mental incapacity. Ok onyal tiyo, otuo, wiyo biro marach, ok onyal timo tije midwaro kotim kaka jalup ker. To mar 2 en through gima gikelo ni impeachment. To impeachment migiyo ni chaki keto ground ma adiwa adek, yore adek minyalo kelo go impeachment. Mokwongo eron kaka iwacho no ni wat paro ni oketho chik. Chik mar chik katiba or chik mar national law ma wan godo ka. Kako paro. Or mar 2 en gross misconduct, otimo tim moro malich ahinya. Moneno ni ok tim onego bed ni ng'ama nie kom no timo, ineno. Or mar 2 wa suspect ni either otimo tim moro man tim mar criminal, either in the national laws or international laws. To koro matini mano kore kama odhi kele threshold mar evidence cha. Kama kore wacho ni uparo ni gimotimo ni en tim marach, matimo ketho chik. To tim moketho chik ni, ere evidence mukelo no ketho chik? Oketho chik kaluwore nango. Within Article 10 magolo principles and values of the public officers, otimo nango, but they against them. To ko they against them, ere kama oketho, to ere evidence. Kidwa wacho ni ng'ani mokwongo, for instance, kaka negi wacho ni ng'ani obedo involved e weche mag corruption or weche matimo. To corruption gitimo gi nango. Ere kama acquire gigi within what period of time. Notimo declaration kano bedo kano iyiere bedo jalup ker. To within this period wang'eyo salary ne mo pesa ne mimiye every month. To yen gigi oyude within mano koro evidence migolo cha. To wang'eyo ni adieri ng'ani ka wang'iye kisheria gigik mugelo mbele kaka evidence ni oseketho chik. Oketho chik mar katiba kendo ketho chik mar chikete ma wan godo kanyo. Man godo now national laws. To king'iye kaka okil kata ka koro pono ni oriembe od bura ma senate wacho ni koro nyaka odhiyo. Nitiere kaka wachako yao pap machielo mar riembo ng'ata ng'ata. Nikech nitie joma wacho ni gik mo wacho ni otimogi ka ket kuom ko penj jatelo moro amora tidhi yude gi ketho moro achiel kata 2 iye kanyo. Nikech achiel kuom gini en wach mar bedo ja ukabila, machielo ni omanyo mwandu yo mapiyo moloyo kaka onego bed nochao. En gima nyalo chapo jotelo modongi. Ponono ni koro mane kama dogo gere luongo ni presidents, ni koro kete ni mae e kaki inyalo riemb ng'ato. Mano kadier. Trevor, king'iyo wech kako ndik kanyo maber constitution, idhino ka gitiyo gi word luongo ni gross. Gross, matiende ni gimoro malich. Nyaka demonstrate ni gimoro malich. Ok en gima kawaida ma dhano nyalo timo atima a normal daily working hours, itimo, ideko, ikoso ka. Nyaka bede gimoro ma gross. Gima gross ni gimoro malich ma any a person, a bystander, komino ng'igini to kata nobro neno mobuogi. Ni ng'ani adieri komo bete no gimotimo ni to gima lich ahinya mok nyal timo. Mano is the test of a reasonable person. Kong'iyo ni obgamo bete no ni gini en gimoro malich ma kata en buoge. Koro level no is the test mitiyo godo kuom ng'ata ng'ata. Level of gross misconduct or gross element. Matin ko commit level ma a reasonable man ok nyal bedo gi juol wich ni gimotim ni lich ahinya. To matin ni man ok gimit test no. Koro ok en gima inyalo tim ne ng'ata ng'ata. Case ka case nigi different particulars ne midhi kel to gi evidence madhi biro. Ta dieri ko yudi ni koso to gima ber en mano nengo bed ni teri. Ahero process mochakore nikech mae mokwongo modwa neno kaka wadwa test godo katiba ni kaka wadwa deal gi jalup ker. Bang' wasetieko mae, wabro bedo gi koro authority maber kaka kare wanyalo deal gi joma moko gi be. Matin ko wanyalo golo ng'ama ni malo cha to joma tindo gi ok nyal thago jopiny malich. Iseno ka gisetimore kaka gi governors ka gisetimore go. En gima ber ka jopiny nyalo wacho ni wan to ok bi rulo mana kako dwaro. Kama ol kata ka wajok kodi to ambo wacho ni wajok kodi ok itim gi kaka ni singo nwa or kaka sheria dwaro ni mondo timgi. Koro gima ber en ni watim nade
wagoli oko. Nitiere joma wacho ni onego bed ni golo gi gite mana kaka noyiergi. Bende dwaro mane kare. Giluongo gi Kiswahili ni kufa dereva kufa makanga. Awinjo gima giwacho kufa dereva kufa makanga. But every process ng'ato ka ng'ato nyaka kelne mana buche kien mondo giamua. Koro kata japiny be oyiene kelo petition mar removal of a president through the parliament. Kata japiny mani oko. Ok en mana members of National Assembly. Koro ng'ata mabowinjo ni ker be onego bed ni dhi gikela mar ker, to mar ker no bibro ketne mana charges nego, to ji bro ng'iyo, ka ji oseng'iyo ka meet threshold to bro dhi. To sani waseyudo ng'ata achiel ni mae mokoso. Ma wacho ni embe magi kosa ne ma otimo. Okonya wacho ni nikech koro koso, koro nyawadu mani biro go chabo nengo koro idhigo, embe mare ko gik, or imbe kineno nengo dhi, imbe dhir mana jogi ka, okel mana mare, mondo embo timre nade, odhi. To nikech en political process, king'eni in weak kendo ionge numbers, tinyenyekea. Mane kaka siasa timore e piny ka. Sami ionge ji, ionge teko. Teko ni omai, koro inyenyekea. To king'eni in dhogi ng'eny, to ionge ji, to ikri ni bro dhi dala. Dhi dala. To un kaka Roots Party uchung' kanye wach broad based ni mokwongo. Wan kaka Roots Party wayie gi wach mar broad based nikech ndalo mang'eny kendo gima jalup ker nokoso godo mokwongo ni nobiro kowacho ni sirkal ndikoro en mar shares. En mana mar joga gi jowa manotimore nade manogono ombulu. To ka gik moko osebedo kaka timore ni ma ker ong'iyo gini moneno ni adieri nachako marach kaka an gi jalupna, nochako marach ni gini marwa kendwa gi jowa, to kama gikeni waneno ko odhi hinyowa mbele ka. We waluonge jomoko gi be wanyisgi ni wasekoso, to koro biuru, wan e ot achiel, wan jo Kenya wate, we watimuru gini kaka jo Kenya. To ng'ati ni tineno ka pod odagi, en pod odhiro ji ni wan jowa kaya manwa dhigo. Dong mano koro ng'ama nigi shida. Nitiere samoro mabeka jogi to nyaka koro wache ing'iewe paro manyien. Nyaka koro ing'iewe paro manyien. Nyaka ibede gi change. Ok inyabedo ni ina ng'ama static ba in kaka ok idhirri. Koro wan broad based ni wayie. Kaka osekel ji, ok onego bed jo ODM kende, wadwaro ji, wambe Roots Party wan mana gi ji, wambo nego kelwa kanyo, jomoko bi kelo, jomoko igolo, obedie gir jo Kenya te mineno. To wamorgo, nikech at the end of the day, wadwaro mana ni dongruok otimre nade, obede pinywa ka. Wadwaro mondo watimre nade, wakony sirkal moro amora mantie mondo deliver ne ji. One the process mar delivering ne ji no ema ji odich godo. Ng'amo dako mabei kujocho dwa mana ng'eyo ni bech mogo dhi piny onyalo ng'iyo. Joma ni malo ka ok odich godo. In fact, de bed ni delivery mar services bere piny ka, you will not even care ng'ama bedo president, deputy president ng'ango. But because kose dhi kujo to chako timie ne shares, omino ka koro bedo gi koko mang'eny matimore nade matimore gi. Gimo mi penjo ne nikech nitiere joma osebedo ka yware ni gimbe gidwaro lemo mar jalup jatend piny Kenya ponono ni Senate ogolo Rigathi Gachagua. Nitie joma ywaruok bende wacho ni lemo no nyaka dog mana Mount Kenya. Unu neno nang'o? Onge kamano ndiki ni lemo ni nyaka ae mana Mount Kenya. Lemo ni nyalo dhi ne kamoro amora. In fact, the leadership must reflect the face of Kenya. Osedhi Mount Kenya, ero gisebi onjo margi higni 2 kanyo. Odhi e kamoro, wambe wan joluo, kwani wan to wabro thoko kwa wambe wayude kamoro. Gombo miwa e kamoro wabedie. Ka chieng' moro wasitieko waol godo to gibol ne jo Masai moro be obedego kuno ero. Jo Mount Kenya osebedo rais didi. To deputy gisebedo go adi. To kwani Kenya ni gin kendgi gine magine dhano. Wan dhano mar ariyo. Koso nade. Omiyo idea mar ni gini nyaka dog Mount Kenya no mano gima forget. Ok ober, ok wabiyie, ok wanyalie no timre kamano. Sani wachopo sama koro ji te nyaka mi opportunity. To kendo the moment mara kero se amua ni ji koro bed broad based, ji te obi kamoro otine piny kanyakla, nyaka obed ga kili timamu makoro ng'iyo ni mbele kae, nyaka koro amiye ji te opportunity mondo konya tich. Koro wan waseikore, wan joluo, wan ready, wan gi ji mang'eny moda tero mondo kaw position mar Gachagua no, warita. To ok wabiyie ni koro ni en ombulu no dok Mount Kenya. Mano it's not the ground. Ground en ni ng'ama credible, ng'ama nyalo kanyo. To ma be sa monego gole Mount Kenya kanyo. Nikech nitiere joma wacho ni biro bedo gi moro, jo Mount Kenya biro bedo gi moro ni gini ne en marwa to koro chako mawa go nade. Ki ing'ama osebede siasa. Mano be kwano makero nego bende go sani. Ni gole Mount Kenya tere kamoro amora mopogore gi kuma no gole. Ker be ng'ama rieko oseng'eyo embe ni jo Mount Kenya gi to
adieri chutho kata ka duok 2027 to ok dhi konye. Ting'eni siasa ben mana pim. Ipimo ni to kanye ma koro dhi konyi to kanye ma ok dhi konyi. Embo osego kwande to oseneno ya jomond Kenya nadwaro gik mondo mi adonj e telo. An chunya ero nasemiyo gi kar gino to ng'at gini be aneno kaka timore koda ni matieni ok I expect ni wadhi survive kode in the next election. Sani kata kawo mana jamond Kenya moro dhi oket kanyo sani. Jomond Kenya sani gino osechwanyore. Ngitang'o? Osechwanyore. Golo joge. To giparo ni samoro kodwok ng'at gi to chal ka gima koro kata duok ng'at gi ni gisechwanyore nikech giseneno ni already ng'ani ok nigi intention maber kodgi. Matieni kata ng'at gi mudikelo ni odwa mana kelo ng'at maka puppet ne moro man motimo ne motiego. Mano kwan mosegoyo. To ok ochuno ni Mount Kenya no kende man biro miyo ombulu. Nitiere jomoko manyalo reach out mondo timre nade omiyo ombulu. En mana kwan. To kiseng'iyo ni kwandi ni ka ng'eny. Joluo be ni mana gi numbers midwaro no. Jo Wakamba be ni mana gi numbers midwaro go. Ineno. To ker moseng'eyo maber malich ni in the 2027 to jogi ji mang'eny jogi onge gima dhi konyego. Adieri wawacho adieri jo Mount Kenya ok dhi gone kura. Giseamua. To kendo gini sani koro wasewuok ni ker osebiro mose reach out ne joluo. Ong'eyo ni kae kama teko ne nitie sani. Wawacho adieri kar joluo ema teko ne nitie. Ok onyal wuok. Momiyo kada kokoso position no moko miyo ng'ato mar joluo to emo ng'eno timore nade ochwanyo. Tidwa chwanyo jo Mount Kenya to chaki chwanyo joluo. Ibro survive na. Ma in kako go kwano ni koro nyako mi jaluo. Obiro dala. Ojijo. Koro nyako bia dala. Muna siasa. Ng'ami do dhi miye dala kanyo. Koro nyako bia dala. Nikech wadhi ng'e machiegni ka in kinene kaka ng'ama nie siasa ng'ama koro nyaka migi. To wan gi ji mang'eny manigi tekre mang'eny. An na ja Homa Bay County. First priority abro miyo mana mama na mahero manie county. Abro wacho ni kata Gladys Wangani goa koro mana mabor. Okang' nuwe ka to nitie lemo malo kucho. En mama maniga akili matimamu mosetimo tich. Otiyo ne jowa kucho maber waneno gimotimo. Position no onyalo. Kendo obro ng'eno na position ma ok mana ni omi ng'ata omiye a woman ma is capable. The first time wadhi bedo gi a woman deputy president if at all giving ye kama ineno to kendo miyo manigi mijingo mosene kaka ose survive siasa mogikene ineno koro an mano miyo ma anyalo miyo ombulu na mano miyo manyalo nominate mano miyo manyalo se ni mato wayiego ni mondo odhi to nitie joma ng'eny be podi manitiere bang'e kanyo manigi akili timamu manyalo konyo rais timo tich koro waonge ok one less mar numbers manyalo kawo position one gi ji rais bung'eyo ni one gi ji baba Raila benitie ka osenyise ni osepango neyo koro gini nyako bia dala an ko we dala to koro watie ni waketho kwan to kawuono no Gladys Wanga chair lady mar ODM no wacho maber ni higa mar 2027 ODM wuon dhi chungo joma dhi chung nyaka e wach mar laro kom mar telo mar Kenya. Nyiso ni ok gine sirikal. Yes. To tijni odhi tiyo nang'o? Ka jo ODM koni wacho ni ok gine sirikal, moko kuom gibende ni e iye to umbe kore ruwacho ni koro ker ni urwake. Ma endi inyiso wa e Ramogi ka endi niga mar 2027 udhi tiyo gi ker mantiere sani. Mane gimutemo wacho. Wan jo Roots Party, wambe wan gi tekrewa. Wambe pod wadhi mana chung gi ji. To nitiere siasa ka gimokedwa ni coalition of parties manigi good ideas manigi same goodwill wabiro kanyakla to wacho ni wan mai ni watu wabedo kanyakla to timore nade wadhi mbele ng'ato chungo jogi wan wachungo wajakoya wan tiere ka wan wambe wan gi tekre wa wan godo ODM be nigi jogi samo amua ni koro wabi kanyakla watim tich wabiro kanyakla gi same vision same mission mondo watimre nade wakonyre jopiny ODM bro chungo ji lakini ko gik saker gibro wacho ni we koro warewore kama wachunga wa support kerni to wamie deputy to wambe wagimi wa Roots Party ka wambe wabetimre nade wabed keni position mar Musalia chatakiari kubalegia wambe gisawa kamoro kanyo koro tich tiyo ratie to jidhi mbele yes to koro seche mwang'iyo wach mar siasa madhi mbele seche minjo ka jo od bura wacho ni nitiere kaka nowuondwa mondo miwago ombulu mondo miwagol jalup jatend piny Kenya moko kuom gibende ne dwa golo sei margi mane gisegoyo piny gidwa golo oko nyiso ni maendi en chal siasa mana mar andhoga kaka nanyisi cha koso nitiere gik moko ma CSA nochwanyo jopiny gimomiyo siko kanye nikech nitiere jopiny maneno ni jotelo joma nie od bura gi ok wach gima gidwaro to jo od bura gogo be chak wuok oko wacho ni nowuondwa ni wadhi wasign gini mondo ng'ama Kithure Kindiki obede kom to waneno ka koro nitiere wach moni jomoko biro donjo kanyo
jomoko bende wacho ni pesa notiyo kanyo. Adieri ni kanye ka? Trevi ni jod bura gen josiasa. To josiasa nyaka som mood mar jopiny. Sama party osenyiso ni gidhi timo achiel ariyo adek to giringo gi timo achiel ariyo adek kaka party wacho. Ka giduogo ka giwinjo piny go koko nyaka gichak winjo kaka piny go koko to gichak kundo ni koro gitimore nade giduogo gi jopiny. Nikech gimbe at the first instant gimbe ging'iyo mana interest gi kaka jod bura. Mondo mi gimbe gitimo gido opportunity mar duogo e position gi no. Koro magi en mana buok ni gima watimo ni wabuok ni jopiny karo ko yie gi position manwa kaon. Koro watimo nang'o nyaka wadog watimang wawache wach or wawache language matimore nade madhi moro jopiny or jopiny dhi winjo. Adieri jopiny osebedo ka mor gi kaka serikal no osebedo ka tiyo ne ji. Rais gi deputy ne gi joge ne moen godo gote kaka gisebedo tiyo ne ji jok osebedo ka mor. Omiyo nimeno ko bedo nyaka gi demonstration mag Gen Z gi magi moko timore malich mapok nodwaro ne e piny mar Afrika kaka notimore kae. Jopiny pod ne igi owang' nikech gineno ni kata rais ni bang' ka send message through demonstration ma ji otho malich no ok otimo gigo kaka ji ne dwaro kaka ji ne geno no dhi timo. Kata cabinet mano dissolve ochako duogo mana jo same people chako duogo. Koro ji pod nigi lit igi owang' pod ji nigi lit. Ma ji wacho ni golo deputy ni to ber lakini mano kende okoromo. Mano kende okoromo. Deputy ni be osebedo ka thago ji e dongruok to mano kende okoromo. Kata in iwuon imbe ne wadwa ni dhi to wanyalo spare yi kwa ng'iyo ka koro ichako timore nade ichako kelo ji kaka ineno karo no kelo ji mondo take position to timore nade obe olosa broad based government makoro neno chako loso and he has to mean it. Koro nikech koro waneno ka at least otemo a few changes to kiko bed mana ni en mar siasa nyako bede ni gin timbego ma jopiny dhi neno na adieri kelo dongruok or timo ne gi ang'owa timo ne gi development kaka gi expect nikech adieri wasethagore jopiny osethagore nyaka sirkal ni don telo nyaka sani momiyo ka gineno ka gik moko timre gin issue gien mana golo deputy president gi feel ni okin concern gi gima thago gi in concern mana gi gima thagi as president deputy ni in mothagi kabisa ok othag jopiny ahinya neno koro samo gigolo ng'an to nyaka make sure ni realign ni otime gigo mabe jopiny expect ni onego timnegi kaka ker. Tok ma ywak mar jopiny ka jopiny wacho ni un joma nonego bed ni opposition makwero sirikal. Sani uchalo ga gima koro utiyo gi jatend piny Kenya. Tu dhi tiyo kode nang'o ka umu yie ni jopiny to ko yie kode. Higa mar 2027 to biro mbele ka. Jopiny bende osebedo ka ng'iyo ka kutemo. Gisewacho ni un ema nonego bed ni kwero sirikal to un ge be makoro chako tiyo gi sirikal. Udhi timo nang'o mbele ka? To kwan trebo wan nokuom wan nyaka wabedo opposition nyaka chieng' watho. Sirkal en opportunity mar tiyo ne jopiny. Wambe kwa yudo opportunity mwanyakele jowa be mondo miye konye jowa tiyo ne jopiny. Ne gibiro ni gin shares. Dong mane en shares mag jo Mount Kenya gi shares mag jomo. Kaka nokel ni en shares. Wambe kwa yudo opportunity mar jowa wanyalo bire godo. Kata wambe koro waluonge ni shares. Sawa. Kwani wanukuongo ni nyaka wabedo opposition. To kiwacho ni idongi wich liech. Une makoro idwachi ni une manuketho gini. To we obio wache kosekethe sani to wan go opportunity ichaka sani chieng' mokethore no bo kethore aketha ne ji wachako manyo makakilose gigi bok pangi siasa gibisa moro ok pangi opportunity moyudo no udonjo ibro lose mbele ka jidhi jowa osiko kaka wacho ni ichaka wan samo yudo chenro no wayudo opportunity to achaka kamano you never know. To rowere un kaka joma nitiere wach mar Gen Z miwacho ni ndo tibendo ka pod gin gi ich wang' moro kanyo matin. Ang'o makoro nyaka timre sani makoro ang'o ma nyaka gichak pango sani mondo mi higa mar 2027 mokwongo duondgi mondo winjre e yo makare ma ok okelo lweny. Mano kare ichwang' pod nitie kabisa ok ne rawer ni kende kata ne joma dongo ni gichwang'. Memorandum nor ne rais mondo mi ong'e maber malich ni gik mage ma jopiny dwaro kamano. Sani focus ne onego bede fulfillment mag gik ma jopiny osebedo ka ywak negi. Jopiny oseywak negi gik machalo high cost of living go ging'e kaka gigi nyalo dok piny. Corruption no ong'e kaka duoko gigi piny. Marginalization no ong'e kaka sani koro miyo opportunity in the government. Magi gik ma kinyalo timo to ji neno ni temo timo. Adiero ng'e ng'ama bro gore kodi. Jogi okwa gik mang'eny. Ok gikwa positions kiang'o. Gido kwa mana what is a bare minimum for them to live a basic life and decent life. Magi gimu monego bed priority. Am I expecting kata sani ma wane broad based ni? Magi mbaka monego bed ni wagoyo sani. Adier watim ne jopiny nang'o mondo mi
yuagruok gi gibe watimre nade wamiti. Yes. Okay. Wach ni mogik koro sa koro ma wawangwa. Wach mogik bidwa ni jopiny owinji. An kaka koro an jopiny nyiso ni wambe koro wayudo opportunity jowa. Kaka okil, I'm very keen in your process mag gik madhi timore gite, but I can assure you ni gini it's more political than legal. To kata court the overturn decision ni to ker ni odhi tiyo nade gi rais ka oonge gi goodwill mar rais ma en boss ne, obudhi bedo gi tich matek kabisa. To jowa be wambe koro nyaka watim wa push gini, wambe wasebedo oko ahinya, koyo sechamwa. Wambe wen mana chance wa gima timore e serikal ni wambe wadonje watime kanyo omiyo sama ng'ani owuok ni pap to wambe nyaka wago ganduru ni koro gini ochomo mana gweng'wa. Okwe ero kamano. Kepher Ojijo en okil kendo en jagoro mar Roots Party. Ero kamano enyo kuom sechegi obro galuoke ka mondo inye ni to joka wajakoya wacho nang'o mane kama we chenro mar duol. Ero kamano enyo kuom keto Ramogi TV ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga janyakachi neno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa but neno usande